Oyaore kendo nyakwara muge Jwang kamora mora maintiere gie laksechegi aneno kanyo ka en dakika 36 tok sadek marokinyi machiegni e chenro mar mbako romo machakore sani nyakango mol kanyo sabich maronyago kinyi makawuono nyakwara muge Jwang abo bedo katwa kod rawere yawuto nagi kaachiel kod nyo nagi mar mondo mi wago mbaka kotudore kod yiero madundo mane duol matayo weche mag yiero e pachoka IEBC obago e pachoka e gwenge 24 ma pachoka yiero maduoko magi osechako donjo achiel kachiel odiochienga makawuono nyakwara muge Jwang to kapok ang'isi rawere mantiere godo kaachiel kod miyo gi thuolo mar mondo mi gifulrenwa adonwa dhi achiel kachiel nyaka e gwenge go mag Rironi kama odiochieng makawuono jatend piny Kenya William Ruto nitiere Rironi kama obobedo ka osidho ayanga mano wang' apaya mar Rironi Mau Summit Road. Nyakwara muge Jwang mana kaka inene wang' jowi mari kanyo mago pichni mabiro achiel kachiel kowuok e gwenge mago mag Rironi kama jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka tayo chenro mano mar gedo mar apaya makamano. Parna apaya makamano iwinjo bed ni obedo duola Karieja. Mane momiyo odiochieng makawuono iyange mar mondo mi gedo mare ochakre ayanga odiochieng makawuono. Kwanyalo mana dhi kuro mar mondo mi wawinjane weche matimore kuro achiel kachiel. Kata kamano nyakwara muge Jwang jofwambo magwa nitiere kuro kendo bobedo ka wafuaroni kata wang'isi matut kotudore koda yao ayanga gedo mar wang' apaya mano mar Rironi Mau Summit. Wabobedo ka wadok kuro sa asaya kowuok sani mar mondo mi walerni matut ewi gigo matimore kono. Nyakwara muge Jwang weche mamoko mabende podi wamedo menyo ni en kotudore kod duoko mag yiero madundo mano timore odiochieng manyoro. Gie thuolo ni adwanwa dhi e kar chung' od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi kama wang'eyo ni ne nitiere ng'wech mano mar laro kom od bura ma Magarini. Wawinjane chenro matimore kuro gi sani. Nyakwara muge Jwang bende wabobedo ka wadhi Magarini kono mar mondo mi wayang ni to chenro chalo nade. Parni ng'wech mano mar laro kom od bura ma Magarini en achiel kuom kombe manyalo wacho ni ne okelo rakruok maliet ahinya e kind kwetha mapingo piny owacho kod sirikal e pacho kae. Warito neno ni to en ng'a mibobed ka iyango kaka jaloch e ng'wech mano mar laro kom od bura ma Magarini. Wang'e ni sa asaya kowuok sani wabobedo ka wadok kuro mar mondo mi wawinjane ni to returning officer makono to wacho yango ng'a kaka jaloch kaluore ne kweno mar ombulu nyalo bedo no serumo to riwogi e makoro dhi mbele. Wabobedo ka wadhi kuro achiel kachiel mar mondo mi wayang ni chenro makamano. Nyakwara muge Jwang mana kaka ng'isi ni okinyi makawuono podi wamedo menyo duoko mano mag yiero madundo mano baga odiochienga manyoro. Gie thuolo ni antiere kae kod yawuoto nagi kaachiel kod nyio nagi mar mondo mi wago mbaka kotudore koda kit kaka yiero madundo notimore odiochieng manyoro. Yiero madundo kanotimore wanyalo wacho ni otielo mokwongo e kinde ma iluto mbulu e pacho kae ok wathorga neno tulo makoni kod kocha. Kata kamano odiochieng manyoro ne waneno ka e kar chung' od bura ma Kasipul nitiere koko matin mano timore kuro e kar chung' od bura ma Malava e kaunti mano ma Kakamega bende waneno ywaruok moro matin. Kata kamano pach rawere to en mane ahinya kotudore kod yiero madundo mano timore odiochienga manyoro. Yiena mar mondo mi ami welo mantiere go e studio ka thuolo mar mondo mi gifulrenwa to bende ging'iswa ni bore Nairobi kae kata kuma giwuoke to gitima ng'a. Chak kodi Austin machiegni ginyalo mana ng'iswa nyinge gi duto kaachiel kod gino mitimo bore Nairobi ka machiegni. Erokamano kabisa. Mokwongo iluonga Austin Ogola. An awuok Ndhiwa constituency kendo mana machiegni gi Kasipul kuma ne yiero madundo machielo timore kod kuonde mamoko e boma ma Nairobi ka. Wan kuro kar manyo mar Jua Kali. Kamano. Machiegni twako okinyi makawuono. Ago erokamano. Machiegni. Wendo machielo nyakwara muge Jwang mantiere godo antiere kae kod Felix. Felix machiegni ahinya papen mari. Erokamano. Gi nyinge luonga ni Felix Juma Obudho.
awuok Homa Bay County, awuok Rachuonyo East Sub County, constituency mara en Kabondo Kasipul, abe e jirani mar Kasipul kuma ne yiero nitie. An jawala e gweng', an ago wala dala. Machiegni ng'eni ringo tieno duto mar mondo mi chope studio ka mar mondo mi wabede twak machiegni ahinya. Kanya kore Mogejong bende nitiere kod wendo machielo, kata kamano adwano adhi Magarini mondi eka waduogi mar mondo mi oful neno kalone nitiere welo moko ariyo mabende bro bedo ka tudore kodwa mondo giyangrenwa eka wadhi mbele. Wadogane achiel kachiel nyaka kar chungo bura ma Magarini. Hamadi Chadi Karisa 138 votes. Stanley Karisa Kenga 8,907 votes. Harrison Garama Kombe 17,909. Kidogo niendelee, ngojeni malize. Jacob Temo Kwicha 70 votes. John Sulubu Masha 10 votes. Furaha Chengo Ngumbao 227 votes. Samuel Kombe Nzai 58 votes. Now, it is my utmost pleasure to declare Harrison Garama Kombe as the duly elected Member of Parliament for Magarini constituency. Congratulations, Bwana Kombe. Maybe you should come and give you a certificate. Maybe if you want to address your people briefly. Basi kidogo tuelewane, tutamatishe ndio tupatie nafasi maafisa wetu wakapate kupumzika. Kidogo shangwe tutaendelea nazo siku nzima. Tafadhalini. Basi nichukue nafasi hii, Your Excellencies, all protocols observed. Nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari ndefu
tuliyokuwa nayo, naye akawa pamoja nasi mpaka kufikia siku ya leo. Pia nichukue nafasi hii nishukuru kila mmoja wetu aliyeshiriki katika safari hii, kizingatia magavana wangu hapa, Gavana Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir, Gavana Kilifi County Gideon Maita Mungaro, wabunge wote wa Pwani walioweza kushiriki pamoja nasi, wabunge wote wa Kenya walioweza kushiriki pamoja nasi. Nishukuru pia vile vile IEBC kwa kazi nzuri waliofanya, na hasa makubaliano yale tuliyokuwa nayo hapa juzi kwa matayarisho. Pia nishukuru maafisa wa usalama, yale tuliyoyajadili waliweza kutekeleza hivyo jana. Mpaka sasa hali ya usalama bado ni shwari. Ni matumaini yangu kwamba tutasherehekea tukiwa katika hali ya amani mpaka pale siku ya kuapishwa. Basi natumai wale watakaoweza kusafiri pamoja nami, Mwenyezi Mungu tutazidi kumtukuza. Nishukuru pia Rais Juanga manochendo mabironi achiel kachiela kuwuok kar chung'od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi, kama duol matayo weche magiere pachoka e IEBC kokale returning officer margi ma Magarini oyango Harrison Kombe kaka jalocha e ng'welaro komod bura ma Magarini. Parni komod bura ma Magarini osebedo nono chakre higa mar 2022 kama doho nowito oko locha mar Harrison Kombe kaka jal manoyiera kaka jaod bura, kendo wanyalo wacho ne tielo machielo Harrison Kombe ema ochako bedo jalocha mano e ng'welaro koma od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi. Pod wamedo menyo ni chal makamano achiel kachiel. Nyakwara Mogi Juang odiochieng' ma kawuono nitiere weche mathoth ma waluonu kopogore koda duoko mag yiero madundo manyoro. Bende waluonu weche ma otudore koda gero apaya mano mar Rironi Mau Summit. Wadhi ane kura achiel kachiel jatend joten migepe Musalia Mudavadi Loso wawinjane. Nisalimie hewani nione watu wa hapa Kiambu. Asanteni sana. Waswahili wanasema hayawi yamekuwa mabado. Tumefika hatujafika. Ni leo si leo. Si ni leo jameni. Munajua mimi nilikuwa kanisani hapa Kamandura. Si ni kweli? Na niliwaambia munipatie nafasi kidogo ili nirudi hapa ndio tuweze kujenga hii barabara. Hiyo ilikuwa ni kama miezi 3-4 iliyopita. Leo kwa mapenzi ya Mungu tumefika hapa leo, na tumekuja hapa kufanya tendo la kihistoria. Hii barabara ilianza kufikiriwa 2016. Si ni kweli? Watu wa World Bank walimaliza ile feasibility study 2016. Tumekuwa tukitamani kama nchi hii barabara tuitengeneze vizuri, iwache kuwa na msongamano, iwache kuwa barabara ya ajali, iwache kuwa barabara ya kusumbua wananchi. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli jameni? Nilisema juzi, wiki iliyopita, nikasema nikiwa bunge ya kwamba wiki hii tutaanzisha hii barabara. Si ni kweli? Na kwa sababu tuko na marafiki wengi, tuko na wale wanaotisikiza wengi kutoka mataifa mengi, hii barabara sio ya watu wa Nakuru na Kiambu, sio wa watu wa Uasin Gishu, Western Kenya. Hii barabara ni ya East Africa. Inaunganisha Kenya na Uganda na South Sudan na DRC na Rwanda. Hii barabara ni ya muhimu sana.
Na kwa hivyo nataka muniruhusu nisome taarifa ambayo itaenda katika historia ya kwamba hii barabara itabadilisha nchi yetu. Allow me, ladies and gentlemen, to read this statement. Today, we stand at the dawn of a new era, an era of defined ambition and driven by determination as we launch the Nairobi-Nakuru Mau Summit and the Nairobi-Mai Mahiu Naivasha project. This moment is not merely about laying down a new corridor. It is about laying the foundation of a Kenya reborn, a Kenya that refuses to wait any longer for the future it deserves. For decades, our country has been trapped between options that held back progress. Whenever we needed to undertake heavy and necessary infrastructural projects, we were presented with three choices. The first was to rely on a national budget, but this was not possible. A single major highway can swallow nearly half of our entire annual development budget, even as Kenya faces competing priorities such as education, health, and other essential services. The next option was borrowing, but that too was untenable, given our debt burden and the limited fiscal headroom available to us. The third option was also to slow down on development and simply stay as we were. That was never an option, not for a country with our aspiration, potential, and investment that we require. And so, when it comes to these highways, the situation was clear. If we waited for the national budget to release resources for this project, we would have waited for a budget to release resources for this project, we would have waited for a lifetime. If we borrowed, we would have added to our debt burden and burdened our children for generations to come. If we taxed more, we would have suffocated families. And if we did nothing, we would have surrendered to stagnation. That is the reality and crisis our country has faced for years. Stagnation born out of helplessness, slow regression. But today, we break those chains. We promised to be innovators. We promised to build differently. And today, we keep that promise boldly, unapologetically, and unmistakably. This project we launched today is more than a highway. It is a gateway to prosperity, unity, and transformation. It positions Kenya as a leader in innovative financing, in modern transport, in public-private partnerships, and in the audacity to think big when the world expects us to think small. The Nairobi-Nakuru Mai Mahiu Road stretches 175 kilometers, while the Nairobi-Mai Mahiu Naivasha Road adds another 58 kilometers. These are the modern multi-lane dual carriageways designed, financed, expanded, operated, and maintained through a world-class public-private partnership model. It is an investment of over 170 billion shillings
a living demonstration of what happens when government stops trying to do everything alone and starts doing things smarter and in partnership with the private sector. The Nairobi-Nakuru-Mau Summit Corridor will be strengthened to handle heavy commercial traffic, supported by new interchanges, truck lay-bys, pedestrian bridges, lighting, barriers, drainage systems, and intelligence transport technology to enhance safety. The Nairobi-Mai-Mahiu-Naivasha section will be upgraded to handle slip gradients and high cargo volumes, linking efficiently to the Naivasha Inland Container Depot and the emerging industrial ecosystem that will be in our industrial city in Naivasha. Together, these upgrades will modernize the corridor, unlocking faster, safer, and more efficient movement of people and goods, not only across Kenya, but across East and Central Africa. This route is a vital artery linking Nairobi to Uganda, to South Sudan, to Rwanda, to Burundi, to the Democratic Republic of Congo, sustaining our economy, empowering regional trade, and expanded opportunity. For too long, this corridor carried more than it could bear. Traffic consumed our time, accidents stole our loved ones, and delays cost our economy billions. Today, we say no more. With modern engineering, innovation, and accountability, this road will cut travel times, reduce accidents, and save lives. This project will create thousands of jobs, with approximately 15,000 young Kenyans gaining skills as they help build this highway. It will not only construct roads, but careers and futures, with local content leading and Kenyan businesses at the center. I am informed by the contractors that up to 60% of this road will be local content, will come from Kenya. We also honor and welcome the expertise of our Chinese partners, whose technology and experience strengthen this project while helping build capacity within our own workforce. Last week, I laid out Kenya's roadmap for a first world economy. Today, that roadmap moves from words to reality. Across the country, a new generation of transformative highways is rising. In the coming months, we will break ground on major dual carriageway corridors from Muthaiga to Kiambu and Ndumberi, from Machakos Junction to Mariakani, from Mau Summit to Kericho and Kisumu, and from Kisumu onward to Busia. And we will continue across the Republic, the Athi River Namanga Road, the Karatina Nanyuki Isiolo Corridor, Makutano Embu Meru Maua Corridor, Mutwapa Malindi, Mombasa Lungalunga, Kericho Kisii Migori Isabenia, Nakuru Nyahururu Nanyuki, Kisii Oyugis Ahero, and key Nairobi corridors such as the Northern Bypass, Bomas Karen Ngong, and Bomas Ongata Rongai Kiserian Ngong. This is how we correct a historical shortfall. Since independence, Kenya has tarmacked only 22,000 kilometers of road. Over a similar historical period, a nation such as Japan has built more than 1 million kilometers, a contrast that underscores the scale of our long-standing infrastructure gap. This new Kenyan path centers on investing in our people through enhanced education
expanded STEM programs, and increased research funding. It commits us to become a net exporter by scaling up water harvesting and storage, irrigation, and agro-industrial production through extensive dam construction. It compels us to dramatically expand our energy capacity by 10,000 megawatts to power new technologies, data centers, artificial intelligence, manufacturing, industrialization, and jobs for the future. We will expand and upgrade our airports and ports, and beginning in January 2026, we shall extend the standard gauge railway from Naivasha to Kisumu and onward to Malaba. And I say that it is going to begin in January next year, just in another 1 month. These infrastructure efforts will boost competitiveness, lower business costs, and connect Kenya more efficiently to regional and global markets. To finance this transformation sustainably, we are establishing both a national infrastructure fund and a sovereign wealth fund, drawing from budgetary allocations, privatization proceeds, natural resource royalties, and private sector capital. This approach will reduce our dependence on debt and build long-term national wealth for generations to come. This is how we deliver the vision of a bottom-up transformation agenda. This is how we empower farmers, manufacturers, transporters, and our families. This is how we ensure that development is not a privilege, but a birthright for every citizen in every corner of Kenya. But the work of building a nation is never the task of government alone. It belongs to every contractor, every business, every community, and everybody on this road. Together, we must guard quality. Together, we must uphold transparency. Together, we must ensure that this project becomes a beacon of pride, a testament of our resilience. Because ultimately, this is not about kilometers paved. It is about lives we change, the opportunities we unlock, the Kenya we dare to imagine, and finally choose to build. This is our moment to rise from the ordinary, to step away from the average, to leave mediocrity behind us, and to walk confidently and decisively into excellence. The work we begin today will echo far beyond our borders, reshaping trade, expanding prosperity, and elevating lives across our country and our region. To our partners, officials, workers, and all Kenyans whose belief brought us here, thank you. I say again, thank you. Together, we are laying the foundation of a prosperous, connected, and confident nation called Kenya. Aya. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Ni leo si leo bana. Si ni leo. Ndugu zangu watu wa Kiambu na Nakuru. Ndugu zangu wa Kenya. Mimi nawaeleza ya kwamba nimesoma hiyo taarifa kwa sababu jambo tunafanya hapa leo ni jambo la kihistoria. Mimi niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha taifa letu la Kenya. Tutatoa Kenya kutoka third world. Tutapeleka Kenya first world. Sisi tukiwa hai kwa miaka 30 ijayo, Kenya hii itabadilika. Tutaondoa umaskini. Tutahakikisha ya kwamba kuna nafasi ya ajira ya vijana wetu. Tutakuza uchumi na tutakuwa na chakula ya kutosha.
Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kiambu na Nakuru na wa Kenya, munaamini hamuamini? Munaamini hamuamini? Munaamini? Mimi nataka niwaeleze. Leo hii barabara tunajenga hapa, kutoka hapa Kamandura mpaka Gilgil, tumekubaliana na contractor. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Nimesema miezi ngapi? Nimesema miezi ngapi? Miezi 6. Musikie vizuri. Anzeni kuhesabu kutoka leo. Miezi 6 hii barabara itakuwa tumemaliza kutoka Kamandura mpaka imefika wapi? Imefika Gilgil. Kwa sababu nimekubaliana na hawa wangwana ya kwamba wakimaliza hii barabara ifike Gilgil, wakuje sasa waanze ile ya kutoka hapa kwenda chini pale Mai Mahiu kupitia mpaka ifike Naivasha. Tumekubaliana? Na hiyo ni kontrakta moja. Mimi tena naenda kuanzisha kontrakta mwingine leo pale Gilgil. Kuna kontrakta ananingoja pale saa hii. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Kontrakta mwingine anangoja pale Gilgil leo. Tunaenda kuanzisha sasa hiyo barabara kutoka Gilgil pale iende Nakuru, iende Mau Summit. Nyinyi mnanielewa? Na huyu kontrakta, genge moja ya ujenzi inaanza hapa, genge ingine ya ujenzi iko katikati, genge ingine ya ujenzi inaanzia Gilgil ikirudi nyuma. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Tuko na kontrakta mwingine ataanzia pale Gilgil na aanzie pia Mau Summit. Kwa sababu nimesema kwa mapenzi ya Mungu, mimi nataka siku ya madaraka. Siku gani? 2027, siku ya madaraka, tarehe 1 mwezi wa 6. Mimi nakuja kufungua hii barabara ikiwa imekamilika. Nyinyi mnanielewa? Wakenya hoye! Inawezekana, haiwezekani bwana? Tunaelewana? Tunaelewana? Na hii barabara haikwami pale Mau Summit. Tayari wiki ijayo tayari tumepata pesa kutoka watu wa IE Bank, AIB Bank. Wametupatia pesa ya kufanya feasibility study kutoka pale Mau Summit iende Eldoret, iende mpaka Malaba, iungane na Uganda. Nyinyi mnanielewa? Na barabara ingine itoke pale Mau Summit iende Kericho, iende Kisumu, iende Malaba, tuunganishe tena na Uganda. Na hiyo kazi tunatangaza feasibility study next week. Nyinyi mnanielewa? Tukimaliza hii barabara 2027 ifike pale Mau Summit, wakati tunafungua tarehe 1, hiyo tarehe 3 mimi naanzisha ile barabara ya kutoka Mau Summit kwenda Uganda. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Hii Kenya tutaibadilisha. I promise you, this country, hii nchi yetu imechelewa na maendeleo. Na sasa ndio tumefikia hiyo wakati ya kusema we no longer want mediocrity in our equation. We no longer want the average in our equation. We no longer want the normal and the similar in our equation. We must go for excellence. We must go for what is better than what we have today. Nyinyi watu wa Kiambu mnanielewa jameni? Kiambu mnanielewa? Mimi niliwaeleza ya kwamba maneno hii ya barabara, na nimetangaza pale bunge ya kwamba hii barabara tunafanya dual carriageway. Nimewasomea hapa barabara ambazo tutaanza kuzijenga. Sio hii peke yake. Mwaka ujao, mwaka gani? Mwaka ujao, zile barabara zingine zote mimi nimetangaza next year tunazianzisha dual carriageway ya kutengeneza hii Kenya yetu yote. Na hiyo haitoshi, pia nimesema ya kwamba ile Kenya tangu uhuru tumejenga kilomita 22,000. Sasa nimeamurisha wizara ya mabarabara, nimewaambia watengeneze
ingine kilomita 28,000 tunataka kujenga. In the next 7 years we want to build another 28,000 kilometers of tarmac. Ndio tuwache kusumbuka na barabara ndogo ndogo. Watu nikienda sehemu yote ya Kenya, sikizeni ndugu zangu, mimi nikienda sehemu zote za Kenya, nikienda Northern Kenya wananiambia barabara haitoshi, nikikuja hapa Central Kenya wananiambia barabara bado, nikienda Nyanza wanasema barabara bado, nikienda Rift Valley wanasema bado, nikienda Coast wanasema bado, nikienda Eastern wanasema bado. Ni kweli ama si kweli? Ili kutatua kikamilifu shida ya mabarabara Kenya na kuhakikisha ya kwamba kila mkulima anaweza kupeleka mazao yake kutoka shambani mpaka sokoni, tunaweza kupeleka bidhaa yetu ya kuuza nchi za nje kwa taratibu na njia sawa sawa, ni kujenga kilomita zingine 28,000 Kenya. We double the kilometers of road we have built in the last 60 years. We want to change that and build another 28 kilometers in the next 10 years. And it is possible. And we know how to do it. Wakenya hoye. Kiambu hoye. Tumeelewana? Tumeelewana? Mimi niliwaambia ya kwamba tutakuwa na mpango ambayo itatusaidia kujenga masoko, kujenga affordable housing, kujenga hostels. Nikisimama hapa Kiambu, leo nikisimama hapa Kiambu, hapa Kiambu tuko na pesa shilingi bilioni 48. Pesa ngapi? 48 billion, my friends. Nyakwara Mugejuanga mano chenro matimore achiel kachiel rironi kama jatend piny Kenya William Ruto odiching makawuono oyango ayanga gedo mano marapaya marironi Mau Summit maibo bed ka igero mar mondo mi obed dual carriage. Gino ma jatend piny Kenya William Ruto wacho ni bro bedo ka konyo e tieko kata e duoko piny dhogruok mar nyamburko ahinya nyato e wanga paya mano marironi Mau Summit. Nyakwara Mugejuang iwinjo kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto wacho kanyo ni chenro makamano bro bedo ka muonyo omenda mano maderom bilion 170. Omenda mabende serikal mapacho kae otudore kod joket mwandu mago mag ji giwegi kata private investors mar neno ne apaya makamano oger e yo makare. Na ondamo maber ahinya ma serikal biro godo kalo ni bende obo bedo ka okelo yota e wuodhe ma ahinya to e tudo piny Kenya kod pinje malibamba ahinya to piny Uganda kaachiel kod piny no mano mar Tanzania. Nyakwara Mugejuang wakaw yoyo madundo gi sani kaduogo to koro abo bedo ka goyo mbaka kod rawere mantiere gode studio ka. Kik idhi mabor. Angel, open this gate. Lala, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Icha gweno to icha ogwang. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. E kinde ni mwakre nyasi mar sikuku, duka madong mar Uhuru Superstores ni kebe ifungruok gi uso maidero ni Black Friday Super Sale Month. Tarik 18 dwe mar 11 gani. Uhuru Superstores gwel matimo nyiepo mari kendo mondo kit mondo duto maidwaro kamoting'o magedo kod chiemo. Wakoni mondo minyiew kodwa nono mongi chudo. Nyalo chudo kokalo pesa bibi number 247247. Account number 346250. Kata liba pis maro mar Uhuru Complex Building matimo chiegni gi duka mar Safaricom JM Towers downtown but bengi mar Credit Bank e boma Kisii. Uhuru Superstores, karibu nyumbani.
Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amangana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Dear God, at times when you bless, hadi nasikia kukushow God bless you. Over time umesucceed kuni make happy. I wanna say I'm proud of you. Kuna vitu most zime happen kwa life yangu. Looking back, that must have been you. You are love. Sijui kama ina make sense kusema I've fallen in love with you. Dear God. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *217#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni kendo nyakwara mogia juang gi thuolo ni kora dwan wadonja chiel kachiel e twak kod rawere mar mondo mi awinja ne pach rowere kotudore kod yiero madundo mano bagi odiochieng' manyoro chieng' tarik 27 dwe mar 11 higa ni tich mokwongo ma jakom manyien kaachiel kod commissioners manyien mag IBC notimo mano mar bago yiero madundo mano motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2020 kod abiriyo. Nyakwara mogia juang antiere kae kod rawere isewinjo moko kuomgi kata moko kuomgi oseyangore gi thuolo ni yie mar mondo mi amima moko thuolo mar mondo mi obe oyawre Solomon machiegni chio nade kendo machiegni twak. Oyawre ahinya Joyce, chio maber erokamano kuom miya thuolo ni mar chopo ka kod johera mag Ramogi TV duto te. Machiegni. An gi nyinga iluonga Dokech Solomon Aira wuod Nyota, awuod Homa Bay, ajagwasi moro norore. Kawuono magi jo Homa Bay. Wendi County of Endless Potential. Wendi papen mari. Erokamano Joyce, iluonga ni Wendi Aura, Nyakarachonyo Kauma. Nyarobel to amor ka abedo kod wete kagi kai. Adona chako di Wendi odiochieng' manyoro duol matayo weche magiere pacho kai IEBC ne obago yiero madundo e kuonde 24 mano kar chung'o bura auchiel wantiere kom mar seneta achiel kaachiel kod kombe mag MCAs 17. Yiero makamano in korka korino dhi nade to kaluwore kod duoko manyaka sani waseyudo. Wang'eyo ni nitiere gwenge moko marakruok ne nitiere kind sirikal kod kweth mapingo piny owacho. E kinde mane neno duoko makamago bendi bedo kod buok kaluwore kod joma noyombo gi joma noyombi. Anyawacho ni ka amiyo pacha generally kaka by elections gi nochako to anyawacho ni mokwongo gima ochung' oko kabisa en gima nen competition mapek nikech en moro matimore ka kuom ODM, en moro matimore ka baba onge, ten moro ma be timore ka be nitie jok mawacho ni Murima kachacha Gachagua e kingpin. Koro ne nitie gik mang'eny matimore at that time momiyo koro ne nitiere ji koro ne rito neno ni ng'ama koro ne dhi yudo piny. Ta kiwe mano tanyawacho ni kendo wach mar lweny apa ni by elections gi lweny no tugore sana, maybe nikech koro ji ne laro sana kombeko. Ten
en gima rach ema gima lit ahinya nikech kineno videos kata photos pichni ma ji golo e mbui to golo nise ground gik matimore te lweny makamano ang'e ni wach mar lweny kata chulo mane owuok e gwenge makoni kod kocha wang'eyo ni moko kuomgi nitiere jogo mane wacho ni ne gin goons mago wanyalo wacho ni kweth mag jonjore mamoko ne monjo kata ji e kuonde mag luto mbuli nyalo bedo ni goons makamagi gin rawere to rawere bende pod oyie mar mondo mi oti kodgi marach kosango matimore. Solomon in korka kori pachi kotudore kod yiero madundo mane otimore odiochieng' manyoro kaachiel kod duoko ma wayudo gi sani bende nitiere kod buok kaluwore kod joloch ma nyaka sani waseneno. Erokamano Joyce, adwa wacho ni kaluwore gi yiero manyoro manotimore yiero madundo oyiero ma an kaka youth aonge gi buok sana nang'o nikech king'iyo competition kaka natimore kata Malava, Kasipul, Mombasa, Kilifi yani king'iyo gigi te gi evolve giluwore gi party kuonde ka kuonde king'iyo kata kaka ji win elections en kuonde ma party chama moro ne nigi ngufu ema kawo kura kanyo emo yombo kanyo koro ne nitie mana challenge matin ni DCP nobiro kaluwore gi riembo Gachagua e sirikal DCP nobiro gi United Opposition but aneno ka election manyoro notimore makare kendo notimore maler apuoyo jo IBC kuom timo election maber to election manyoro ni be nokelo gimoro achiel ne jopiny kata joluo kata jopiny te jo Kenya ne sani party kaka ODM pod nigi ngufu party kaka UDA pod nigi ngufu party kaka DCP ngufu ne pod tin ok nya bedo gi MP MCA monya yudo gi sani koro pod teko ne tin o party matin mano bende e kinde mwadhi kod twak ma wadhi mbele kod twak marwa wabu bedo ka wamedo goyo mbaka mar mondo mi wapenjrane ni to kaluwore kod loch madebed ni jogo manitiere e sirikal mar manywando yudo bende nyalo ng'iso ni 2027 bende loch maket kod mama waneno pod wabo bedo kwaneno nikech ok wanyalo wacho ni kom mar MCA tin ok en kom matin ahinya kalo ni jopiny en mana duond bura ma aparo ni poko kawo kata higa achiel to nochungo ji to jopiny oyiero jogo nyalo bedo ni 2027 koro bo bedo machalo nade matinde ni en bendo biro kod oteku obiro kod mbi kata kamano mak paro no gi kanyo arwaka Felix Etwak. Felix in korka kori yiero madundo no bede yo machalo nade to kit loch man waneno loch ma wanyalo wacho ni duon bura mano mar sirikal mar UDA no yombo gwenge mopogore opogore to broad based generally bende no yudo loch e gwenge mopogore opogore. Jason an kikora kendo kipacha en loch ma obvious nikech kineno sirikal dwani broad based government to king'iyo broad based government emoloso sirikal matiyo sani ting'iyo ka ing'ata achiel kaka inyalo yudo example kaka Kasipul anan jirand Kasipul kani ng'iyo kaka itimo election kacha kata ni itimo campaign e Kasipul to ni yudo ka ng'ata achiel onywakne gi jotelo mang'eny saidi kendo nyalo yudo ko jomo obuok e sirikal ne nitie Kasipul ji tene nitie Kasipul mar gone Boyd campaign en ni wapako Boyd kendo yiero no dhi maber lakini ok apar ni manyalo determine gima biro timre 2027 nikech 2027 ng'a biro biro mago touch Kasipul kendo onge ibiro chung kini wuo mondo imany kari kanyo ok apar ni nitie buok moro ma ji obedo ga nikech an to kikora nang'eyo maber ni Boyd mane dhi ongo Kasipul korka kori Ostina kotudore kod yiero madundo manotimo odiochieng' manyoro kaachiel kod loch man waneno e gwenge mopogore opogore nikech wang'eyo ni nitiere kuonde ma rakruok ne pek ahinya katiyo kod ranyisi Malava wang'eyo ni Malava ng'wech ne pek ahinya e kind Indakwa kaachiel kod Set Panyako kata kwang'iyo kit loch manitiere kacha Indakwa oyombo kod ombulu maderom 21,000 to Panyako oyudo ombulu maderom 20,000 matiende ni pogruok tin ahinya nen rakruok ma iye pek ahinya to mano bende noneno Mbeere North king'iyo ng'amo locho Wamuthende kod ng'at mane luwe ma bende wuok e kweth mapengo piny owacho kwang'iyo pogruok mar ombulu bende tin ahinya loch makamagi omi buok moro kosen gima seche moko nen obvious kaluwore kod kit kata kaka nitimo kisera mar ombulu. Erokamano kaluwore kod yiero madundo manodhi mbele kuonde duto mokwongo nyaka chwal pochi gi pak ne jogo mano yudo loch to ne kuonde mane ne nitiere United Opposition
mane dwaro ni mondo mi ginyis sirikal matiyo ni gin kod teko kendo koro ginyalo kawo sirikal mondo giket sirikal e kiwango ma gidwaro. Mokwongo, ndalo moko jokoyeyo nogo bura ni mondo gitwene paka okot. Kure ne chalre gi yiero ma lavacha ni Seth Panyako ne en ng'ama idhiro. Opogore matin gi jo Homa Bay. Nyalo bedo ni idhire nang'o? Mirima mar jo United Opposition nikech gionge sirikal. An gima nyalo kwayo jowa ka ni ng'iyo yiero ma Kasipul. Iparo ni dhire adira nikech kwa ng'iyo margin ma giyombo godo tin ahinya. Seth Panyako kanyalo mana ng'iyo matut wang'iyo kanyo ni Seth Panyako yudo kwan ombulu mago maderom en mana margin moro matin ahinya nikech wang'iyo ni David Ndakwa mano ma ja UDA yudo ombulu 21,564 to Seth Panyako yudo kwan ombulu 20,210. Kwa ng'iyo en pogruok moro matin ahinya. Nyalo bedo ni dhire adira kose jopiny bende ne nitiere kod nyalo bedo ni jopiny bende ne nitiere kod kaka nene kalure kod manifesto mage. Jopiny bende wengegi oseyepo nikech okenge mag siasa osekelo chwanyruok mag chuny kod mag dongruok bende ma miyo ji kosana e winjruok. Mane momiyo iyudo ka weche mag tulo ne wuok bende yiero ma kuondego. Ma iyudo ka jachung' ma iluongo ni Seth Panyako notimo timbe moko machalo ni en kod stress kabisa. Kaluwore gi dhawo, koko mar sauti kod bolruok. Chal ka gima ni oneno ni en owuon oneno ni mae. But gima dwa wacho ni ogandawa kaka joluo nikech koro ma wachiko the audience ne luo. Wan onego bed ni wang'iye yo mopogore. Mane? Kwa pime kod yiero ma Kasipul. Kasipul waduto ne wayiero mondo mi wati gi sirikal mar broad-based. Gima ne jigore ne en mana party dominance. Maonge kod adiera e chiwo otiko. Mano kede. Nikech kata mana Philip Aroko ne en ja ODM. To nogwere gi chino wacho ni oyo nikech kae jibiro dhi yuagore e nomination no wuok oko mondi. Mano nyisowa ni kata waduto wate wadwaro ni mondo wati gi sirikal. To gima anyalo wacho ni oganda wate mar luo aora ilimo kod luth. Aora okiso e tinde ni tedi chiel ni monde king'adi. Broad base ni e kama babowewa. Kawaneno loka cha kuma ji dhiye en Kanan ma ji wacho no. Kanan onge dhok gi kich mosethodhi. En gi conditions manyalo pidho dhok tinyalo thodhi e kich. Akia ni winja maber. Awinji makare. Koro wami joma ni sirikal thuolo to wamed jowa iye kanyo. Pime kata gi tim mar mpira ok ding'iew jotugo mabeyo tedi chiel. Kuong ing'iew moro tiwacho ni jatugo moro nitiere masulwe ma kwadwa medo ng'ama konye to timo biro improve. Wahikre uru ni sirikal Ruto ni. To penjo machielo mana ka ng'adi matin Mosainya Austin. Wang'eyo ni nyaka sani koro nyalo wacho ni kweth mano mar broad based otimo maber kalure kod kombe magiyudo ahinya to kama rakruok ne peke ahinya. Penjo en ni bende mae nyalo nyiso adiera ni jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod duond bura mare mano mar UDA kod generally kweth mano mar broad based bende gibiro bedo ka gitimo maber kata giyudo loch mane yiero mar higa mar 2027. Nyalo bedo ni wang'e ni yiero madundo ni wanyalo wacho kod dhongere en litmus test maneno ni to 2027 bro bede yo machalo nade kalure kod loch magiyudo mano wach ni Kasipul, Mbeere North, Malava kaachiel kod Magarini. Bende wanyalo wacho ni jatend piny nitiere kod confidence ni 2027 bende obo bedo mana kamano. Thuole ma chok to wawach piyo. Yiero motimore sani ni. Yiero chon. Migo be. Ariyo. E ombulu maching. Wadhi chope yiero ma 2027 ka United Opposition nang'o glucose kor gi wang'.
kar mbere kamane gini gi thuolo mar yombo dak ne gi yombo Magarini kamane gini gi thuolo mar yombo dak ne gi yombo to be gin kata gi uma manotimore Mombasa e yiero manotimore Mombasa gi yudo mana thuolo e yiero achiel mane ochung kod Ford Kenya cha ema beta wachni gidwa fuato kabisa to bat wangi godo wachakuru chon ni wan e yo mora mora bed ni wan wadhi nikech Kenya en democratic republic donc democracy multi-party democracy wawachi ni kato ken ODM e jowa duto mwayiero wang'i ni e sirikal midhi form ka en coalition government to bed ni parties mwayiere jogewa ni formation mar tiyo gi sirikal haleluya Iwacho kanyo makara ahinya Felix angini nitiere wach midwa medo nikech par ni kata bedo ni duon bura mano mar wanyalo wacho acha ni broad based government oyombo e kombe moko bende nitiere kombe moko mago maga MCA katiyo kod ranyisi wantiere kod ward mano mar Kisa East Ward kwang'iyo duoko mage jaloch mano en jago mawuok e duon bura mano mar DCP Adudo Okwiri mano oyombo kanyo kod kwanombulu 1950 kod 2 wantiere kod Kariobangi North kom mano mar MCA Bore Nairobi kae jaloch mare David Wanyaika Warui bende wuok e duon burano mar DCP no yombo kanyo kod kwanombulu mar 2140 kod 40 kachiel kod kombe mamoko mabende waneno ka nitiere duon bura mar DCP mane oyombe kata kamano penjo en ni kaluore kod loch makata sirikal oyudo gi sani to kweth mapingo piny owacho bende oyudo loch e kombe mogo kata gin MCA ok wanyal tayo gi ni MCA asia pod giyudo loch kaluore ni gin joma koka ochako pok gibedo kuom thuolo nyalo miyo jatend piny William Ruto geno ni 2027 bende obobedo koyombo kose Felix gini kangi Joyce anene Nairobi County MCA sare moyombo mowuok e opposition eno otimre nikech iyudo ka winjruok malong'o mar ODM e Nairobi County netin ineno ka Babu Owino wacho mare Edwin Sifuna no kaneno ka giwuok gijitolea kaka governor wa Homa Bay no jitolea kendo no siko Kasipul de aparo ni de jogi be jitolea e Nairobi do deliver ODM en mana ne kang'iyo gini gi pacha Homa Bay as a large wasa enjoy this broad-based government nyaka ne wariwore to Kasipul be nyaka no nyisa ranyisi ni pod wahero bede sirikal en mana ni kaka wadwa ni owacho ni by nominations mag ODM ema noko dhi kare en mani ji ne express mirima mane gin go e nomination ok ni board ne rach ji to en mana ni nomination kaka notim mar ODM mar party ema nitie ka jomoko nokawe marach but one broad-based government afero ni pod nigi malo kendo pod nigi power Korka Kori Solomon Erokamano Joyce ana korka kora kaka paro youth anyalo pako Boyd maber kabisa nikech ang'ama youth komondi koro wach mar nomination ne nodhi marach e ODM party adwa nagwera gi joge gi malich kabisa e tung mosuo nomination nokodhi marach aroko otete noringo kata kapok otim nomination koro in ng'at manade ma kakuket penji to kata ji pok ochako penji tisebedo matuo onge kaka de konyi koro nomination mar ODM party notim maber kendo notim nomination ayanga mane ji noyiero Boyd ni emoyombo kaka candidate to mano notim kendo gunja kendo notim kamora mora I feel ni United Opposition nyachando sirikal matin koponi gijipanga maber to kapod ng'ani wacho duonde ng'acha wacho duonde ng'ani wacho duonde gionge gi winjruok gi strategy maber to sirikal wadhi go gi tung mosuo 2027 kaka jo broad based koro gima temo imiza madwa wacho kendo gima naneno nyoro motimore cha kaka yudhe itiyo go oken gima ber ne yudhe matindo tindo kapok wadhi kata kaka itiyo kod yudhe nikech mano wabobedo kwatwake loch ma sirikal oyudo sani bende nyalo loso negi ground kata ginyalo bedo kod adiera ni 2027 bende loch maket kod magi bobedo ka giyudo ma was a vote of confidence e sirikal gima ne jopiny owuok nyoro motimo cha en a vote of confidence e sirikal mar broad based bed ni notime Baringo bed ni notime Malava bed ni notime Kilifi ma was a vote of confidence ni sirikal ni come 2027 pod odhi nuoyo
gik manotimore. Wang'eyo ni kata kikalo penj matek manade but nyaka irong kuonde moko kaka MCAs. Wagombo ni koro wachak wabed piny wang'e ni numbers manorongo waka. Ere kaka wa revise papers go moto 2027. Wendi mana wapio kapok wadhi yuyo madundo. Nitie gi weche adek mowuok ayanga yiero mar adundo motimore sani ni. Mokwongo, teko mar chama. Kenya Kai, politics mar Kenya Kai en moro mo itime through chama. Ma isineno kaka jo chama giwuok oko nikech gitemo defend their ground, gitemo defend space gi ground. Matende ni kodwaro kata rowere mondo ochung' mang'eny mondo kata oyiergi. Kenya Ka wasenyisore ni ng'ato kochung' in the name of ni en ng'at matin en rawere. Tok ji ok bi miye kura based on that. Ji pod ng'iyo chama to chama kendo pod ng'iyo strongholds. Gitek sana i strongholds. Momiyo iyudo ka chama nitie mochako manyien to gidwaro kendo nguvu. Bodwaro kendo nguvu gi strategy mapek sana mondo igol ng'at stronghold. To nyalo bedo ni rowere bende osedonjo e wach chamani nikech par ni higa mokalo e kinde mane rawere wuok oko kendo ne pingo sirikal ne wacho ni we are partyless, we are tribeless and we are faceless kosemane. Negi wacho gik mang'eny lakini kendo to wach partyless no gi tribeless no be Gen Z sani koro wach no serumo koro gin bende sani koro gimanyo party. Gima timore ng'eni ndalo ka ne nitie agenda mane Gen Z dwaro. It wasn't about election. Ndalo mane giriwore pamoja to ne nitie agenda mane gidwaro go and that was a movement. Ne form movement mondo gisolidify duondgi e wach mane at that time ne finance bill. But okinya wacho ni koro gidhi mbele gi movement no ngesani binde no ka koro onge direction moro magisibedo go past that agenda. Aya make agenda kanyo make direction magisebedo go past agenda kanyo ngisani wakao yo madundo nyakwara Mugejo wa modho pi matin waduogo kikidhi mabor. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Ekineni mwakana nyasi mar sikuku, duka madong mar Uhuru Superstores ni kebe ifungruok gi uso maidero ni Black Friday Super Sale Month. Tarik 8 dwe paka chaligani. Uhuru Superstores gwel matimo nyiepo mari kendo modi kit moduto maidwaro kamotingo magedo kod chiemo. Wakoni mondo minyiew kodwa nono mongi chudo. Nyalo chudo kokale pesa bibi number 247247, account number 346250. Kata liwa pis maro mar Uhuru Complex Building matimo chegni gi duka mar Safaricom JM Towers downtown Butubengi mar Credit Bank ebo makisi. Uhuru Superstores, karibu jumbani. Apenji baba duoka Raile mane dwaro koso Kosomola iko rwenyo kumanoregie Magi kawa gombowa Apenji uono simbo duoko wa joluo
Raila mane dwaro koso malaiko rwenyo kuma norgie. Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka Skiza Tube mari, D *811 *343#. Ramogi TV e od jothumbe duto. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm from Nakuru's Flamingo Field Lakes from 21,500 Kenyan shillings per person to the peaceful shores of Naivasha from 35,050 Kenyan shillings per person and the golden stillness of Elementaita from 29,400 Kenyan shillings per person. View travel, moments that matter, memories that last. Machiegni kendo nyakora mgejong wadong mana kod dakika matin kende twatieko twak mar okinyi makawuono. Pod antiere kae kod yawuoto nage kaachiel kod nyaro nage. Wamedo goyo mbaka kotudore kod yiero madundo manotimore odiochieng' manyoro. Wendi nitiere wach mang'isi mar mondo mi maka kapok ne wadhi e yueyo. Kae to penjo machielo, nyalo bedo ni rawere ma pod itiyo godo marach ahinya nyate gino momiyo odiochieng' manyoro ne waneno ka tulo kata koko moro matin ne owuok e kinde yiero madundo. Malava, Kasipula, Mbere no kaachiel kod gwenge mamoko. Gima timore ni siasa mar Kenya, kawan kaka siasa mar Kenya chal. Ok en gimoro ma wacho ni en gimoro ma wanya wuoyo gi rawere mondo rum, nikech jo siasa gitiyo gi pesa to gifwenyo ni rawere gi dwaro pesa no. Koro whether gi en ng'at midhi gochone kata ng'at mok idhi gochone, but so long as ni waseketo ni siasa mar Kenya ka en about pesa, ni kionge pesa to okanya goni ombulu, kionge pesa to kanya goni campaign. Koro nike waseketo pesa chak gi giko mar siasa. To king'iyo wach mar lweny, especially by elections gi gibedo sana gi lweny nikech koro en moro ma iyudo ka chama ogolo awachna gigolo teko gi te oko. Koro koro en piem moro ma bedo moro ma kufa na kupona. Awachna en gimoro ma do or die. Nikech koro iyudo ka jo siasa bantie manie kombe gi ka iyudo governors ma area kanyo gibiro to gigolo machinery margi. Ng'at ka ng'ato temo nyiso ni ane wuon kae. Koro magi gik makelo koko. To king'iyo kendo wach mar rawere gi koko ni. Aparo ni gima nyalo timore ka gino wuon gi understand kwa timo civic education motegno mondo ging'e ni tijgi role gi e siasa kae and they beyond wach pesa ni, they beyond elections. Nikech king'iyo wach Gen Z ma wawego seche ka ne wawuoyo last time negi about partyless, negi about wechego norumo ndalo ka, but sani koro iniso gi ni giwuogo ko gikawo ombulu, nikech sani ko gikawo ombulu to gimoro amora minyalo wacho kata ikwedo serikal ok inyal timo gi dhogi, ombulu kende manyalo golo serikal. Koro en gimoro ma wan gi tich ahinya kaka civil society kata gi serikal mondo jo rawere ging'e ni ginyalo mana loko Kenya kae, ginyalo loko siasa ka gibedo gombulu to gichung' through chama. Nikech asewacho ni chama sani osenyiso ni en mane yo minyalo tim godo siasa ma Kenya kae. Inya bedo ni in gi manifesto maber, in gi weche maber, in rawere, in gi ambitions, lakini kionge chama odhi bedo matek kodi, nikech jo chama gimbe gidwa nyiso ni gimbe gine wuon siasa. Mogik, IBC no bago yiero yo makare ko seche moko nitiere to nikech kalor ni mabende e tem mokwongo ma IBC ne nitiere godo motelo ne yiero mar higa mar 2027 kwatieko kodi.
Apani nikech ok wawinjo complaints waneno ka jok molo gi concede. Koro apani IBC otimo kar maginyalo in terms of transparency fair elections nikech ok wawinjo ka ng'ato wacho ni okwal kura na. Ok awinjo kendo wach court cases. Koro apani for by elections magitimo sani ni gitemo maginyalo to be fair and transparent. Maybe koro giti matek mondo gi withhold trust magisi chako build gi jo Kenya mondo jo Kenya oyie ni kare ginyalo tiyo tich makare to ginyamiyowa credible elections. Erokamano. Solomon korka kori rawere ma osebed ka itiyo godo marach nikech odiochieng' manyoro kata ne wawinjo kaka Seth Panyako ne loso kaachiel kod jatend duond bura mar DAP-K mane Eugene Wamalwa. Ne giwacho ni nyalo bedo ni nitiere kata kaka rowere moko ma ok jolut ombulu ma Malava mane okeli mar mondo mi okel koko kendo okel tulo. Rowere nyalo bedo ni pod itiyo kodgi marach e pacho kae. To ere kaka moving on kata ka wadhi mbele rowere nyalo wuok e tim makama mar bedo thuolo mondo josiasa uti kodgi ka watieko. Erokamano Joyce, anya wacho ni gi sani e piny molony ma wantiere ni ne rowere mitiyo go en wach malich ahinya ni remo nyaka olre piny moto ng'ato obed MP kata moto mi oyud kom. Rowere sadi osebet kitiyo go marach kiluko kata elections mokalo en ni rowere sani onego wachie uru. Joyce, nitiere sani aina ariyo mag rowere. Gen Z oserumo. Sani wan gi youths gi yudhe. Youths gin jok manya bede TV kama mawach pachgi. But yudhe gin joma agogi oyarore to barore. Gin ready ne gore. Koro anya wacho ni yudhe gi wasiu di weuru timbe mutimogi. Wan kaka Gen Z, wan webe wanyalo bedo jotelo. Koro wakauru ombulu kata king'iyo nyoro lines mane ji opango. Gin mana jok ma millennials joma hikgi oniang'. Gi kwerewa ema nopango line. But yudhe wane Twitter, wane WhatsApp, wane Facebook wapako candidate. Koro wapako candidate e Twitter to ionge kura. Koro anya wacho ni yudhe te wachunguru malo wadhuru wakauru kura to ka wasekawo kura e kuka wanyawuoyo gi youths kuka nyawuoyo gi yudhe makoro itiyogo marachgi moto wanyisgi ni yawa kokwa beturu pamoja ma wago urombolo wabiro bedo mana jok mitiyogo pile pile. Ibiro bed ni kidwaro jok moko madhigo ji Malava imanyowa. Kidwaro jok madhi koro gi suda malere ni koro bagi ni ariyo alokura youth an gi dent makinena to kuong'adi. Joyce, en wach malit ahinya ma kata jonyuolwa koneno nyithindegi mayudhe en gima lich sana nikech be kia ni tich midhieno idhi negi koso idhi dok mogik adwa ma wacho ni yudhe wan sani wan e broad based government. Civic education be ber. ODM ni chambwa nikech mae gima ne baba Raila Amolo Odinga owewago. Koro wapakura paka chama wani wadende uru moto koponi 2027 ochopo wanya yudo space e negotiation table to kwa watiaro law wane sani to 2027 wadhi dong duk kaka joluo kata kaka johera tema piny mangima mane baba Raila Amolo Odinga owe broad base. Mogik kabisa adwa wacho ayanga ne joma beki mama Oksiem waeruru mama Gladys Wanga party leader. Erokamano. Wadong gi dak auchiel kende dak auchiel edo pogun dak ariyo amba donge gi dak achiel. Amba donge gi dak ariyo kata nyalo miwa ariyo gi nus adong gi dak achiel. Kata kamano in korka kori yudhe moseneno ka itiyo kodgi e yo ma ok ni kare mar mondo mi gine makoro gibed guns. Kaachiel kod IBC kaka negi tayo yiero odiochieng' manyoro jopiny nyalo bedo kod geno ni 2027 odhi bedo makare. Felix. Kachako gi wach mar IBC. Ne gitayo yiero e yo makare nikech ok awinjo complaints to kendo yiero madundo gi ne gi pressure mang'eny to aneno ka gitayo gi maber maonge pressure kendo ne gikelo result mane ji dwaro. Mar ariyo e yor yudhe ma itiyogo gi josiasa adier josiasa ema tiyo kodwa marach wan kaka youth. Ng'ato ok nyal tiyo kodi marach kokiyie dong yudhe maber nikech iyudo ni yudhe mang'eny onge tich to josiasa akene mae trend madonjo mar siasa nikech kata wan joma koro dwa chung' man olap dho gi ndo wawinjo kwa luor nikech kwa donjo e siasa ni to waonge pesa mondo dhi haya go youth to wafeel ni ok wadhi yudo. Koro akwongo achako gi josiasa matiyo gi yudhe mondo we to yudhe wa matiyo gi itiyo go kama en youth okoso pesa. King'iyo pesa ma ng'ato tho ne kaka sikul ne ji othoe
Tiyudo ni seche moko in a day ichuli siling 500. Adier idhi risk life ni. Iting'o luth, iting'o pala, iting'o beti, idhi gwago nyawadu. Koro en gima rach ahinya. Koro gima nyalo tieko gini en ka youth wambo wang'e mit mar telo. Agombo ni 2027 yudhe owuog oko. Kaka nwaneno Kasipul ter wuoyi Mombasa e higa 27. Youth te wanyalo chung'. Wambe wakauru tekoni ni wambe wanyalo chung' wayud kombe mondo wawe mondo kik ti kod to penje ni ka youth owuok oko ni dwa chung' bende youth swetege bro sire lwedo kata bro miye sir madwarore mar mondo mi onene kombo dwaro no yudo. Mane shida ma wan go Joyce nikech ambe ago siasa dala wakocha achung' kod wach wuon. Te yudo ka nitie enemity moro mabe ok inyal kata wacho. Koro youth ok dwar riwre. Kapo ni enemity orumo to wariwre udu kaka youth. Wawach ni kokichung' ang'o mundi support youth wadu. Support youth wadu to mana gi kura. Ni mondo kaka ne sani ne ndiko mbulu ni. Wuok yudo ka youth mang'eny ni boda gine jua kali sector. To ne gionge kipande, moko nigi kipande to nge kura. Koro youth mang'eny okawo kura. Wach na mogik en niya wapako broad based government kendo wadwaro ni mondo broad based government odhi nyime. Jowa mane broad based government. Kik wapake media. Kik wawacha ni wan ni Ruto tutam. Ruto tutam no obiye gi matunda ma youth nyalo neno. Kaka mage. Kaka youth oyude tije. Wan gi jowa mano yiero kaka CS. Adier kipenjo wan wach mane jowa ni e sirikal. To matunda ma gikelo nwa to onge. Wamba nyundo tije manyo empowerment mar youth. Amor gi wadwa wuod dala wa iluongo ni Dr. Raymond Omolo. Osatemo adier kaka nyalo konyo youth, kaka nyalo timo ne youth. Kono adwaro ni joma moko mani broad based government bo time kamano. For example, wadhi Siaya aneka wanda itimo kamano. Uma bi waneka Mbadi be timo kamano, empowering mar youth. Kamano to kamano. Erokamano ahinya Felix. Austin wachni mogik achiel koda kit kaka ne waneno ka rowere ok otigo de yo makare ahinya to e yiero madundo mano bagi odiochieng' manyoro duoko to podi wamedo neno. Erokamano mokwongo we amed rieko malo kabisa. Awuoyo go ganda wate kod yudhe. Ne yudhe mokwongo. Jowi mathuon iguro piene. Ong'er malur ema budho. Akwayo yudhe mondo wabed ni wandikre kaka jogo ombulu. Kenda miyo puoch gi pak Madam Evelyn Musiepna kendo Siep Raymond PS ka wuok Sori gi tich motiyo mar ndiko yudhe ma kaka jogo ombulu. Mar ariyo, jopiny ne ok oywak e yiero. Nyiso ni IBC notayo yiero makare. Koro mano puoch gi pak ne gin. Manyalo chako kwayo kendo. Ka ng'ato budho ahinya ka ok okendo e kinde ne omanyo nyako to nyiri ok yiene. Kaya jogweng'gi joma beyo kata osiepene joma beyo gamone mano bende pod mana nyako daka. Oganda Luo wasemanyo sirikal to pok wayude. Okele machiegni. Dak gi ng'ato dwaro horuok mar chuny. Dembo kendo rito osekele machiegni. Ok inyal dak gi dhako kawuono to kiny ogo rude nyithindo 4 to ruchogo. Tije go ok nyal yudore sani pod iundo gicha koka joka nie jikon. Koko tieko kata mana higa achiel. Yabo osedhi kata higni 2. To watieko mogik. It's okay. Liet en liet ma ting'eno jok moga okaw gini kuom gini. Jogi osebedo kucho gi gini maloyo higni 50. Dipim gi gima osebedo dweche ma kata president noko yierwa gi president ni. President ni oyier moketo finance minister mar. Koro ka Mbadi donje kani koko waoyo ni Mbadi mano wach wakiko gini. Thuolo marwemo ru. Podo kubitiyo gimo bro timo kata mana toki gani onge. Erokamano thuolo marwemo ru. Koro rit nyaka igadi. Koko timne Mbadi benchmarking. Erokamano inya Austin Felix Solomon kachiel kod in wendi kuom kaw thuolo marwa kinyi makawuono ubi wabed kod twak thuolo marwa emobedo matin ahinya kalore ni wacho ni live production weche ng'eny wach kotimore to nyaka wakel Nyakwara Mugiajwang' achiel kachiel. Nyakwara Mugiajwang' agoni erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka na chak chenro 12 mar okinyi sani aneno ka odong' mana dakika matin man dakika 5 kende to rom saa 5 mar onyango manyiso ni thuolo marwa mano miwa okinyi makawuono e chenro mar Rupiny
kachiel kod mbako romo orumo gi kanyo. Duoko mamoko mapok wayango ni wabo medo yango ni ahinya nyako kali wecho manyien mag migago kachiel kod wecho manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Odur.